watimo mos ahinya ne familia mar Gilbert Deya kuom wito Bishop. Wadhi mbele gi weche manyien ma kuru wadonjo weche mag ohala ni jagoro maduong' mar riwruog jotij pacho ka endi Kotu Francis ATWOLI olando ni gibedo kod lalruok gi sirkal kendo giyie mar chungo chenro mar tiyo gi pesa mar aguch gero udi ma nengogi ogonyore e gero chirni ma pacho ka. E twak mare kod jofwamb weche apis mare e buore Nairobi ka endi bang' romo kod jatend piny e kar jot maduong' mar jatend piny, ATWOLI lero ni ne gichopo winjruok mar neno ni pesa mag aguluno otigo mane gero udi manyasani ma ok tich moro amora kendo. The government has agreed to immediately put on a hold any further, and I repeat, construction of markets funded by the affordable housing levy. I repeat, refund of the funds that might have been used to construct those markets. All funds that have already been used to construct markets under the affordable housing program will be refunded to the affordable housing levy fund. So now every worker who is contributing and he has a pay slip, he will be eligible to those houses, because those houses will continue being built in urban areas everywhere, and they should also they should not be discriminatory. So people used to ask, we are contributing, what are our benefits, Mr. ATWOLI? Now they qualify also to get a unity out of that. So Piny Kenya goyo kang mar chiero yore mag wuodhe nam ahinya to bang' seth mar feri mabiro ringo ka lewo ewi pi maborne romo mita 29